Intie jara mar Lolwe TV en kinde makare. Maendi en chenro mar kuku mar wach kama bende warangie weche mosebedo katimore koni kod kocha. Sani eri wantiere e higa mar yiero kendo campaigns osechakore ayanga. Warango koni kod kocha ni to kweth mar Jubilee wachang'o to kweth mar NASA wachang'o. An kod jalony e weche goeko mag siasa ma bende nyalo ng'edho siasa matut mondo mi wawinj ni to wan kaka piny mar Kenya wachimo kanye kwadong' kod dweche ariyo kende to oganda dhi e yiero. An Jeff Olombaka arwakou ni machiegni. Arwaki e studio. Erokamano Jeff kuom duoka ka kendo kawuono. Yes. Mos oganda wa maneno Lolwe. Noganda mar Luo kamoro amora ma untie ung'e lweny ma wantiere sani omiyo dwa ni waduto te koro wawuoth kanyakla. An japuonj Odoyo Wede ma wuod Kasipul. Erokamano ahinya mwalimu Odoyo Wede, arwaki achiel kachiel e studio kendo agoni erokamano kuom chopo. Mwalimu nyaka ne yawa yanga reru mar Standard Gauge Railway manowuok Mombasa kabiro Nairobi. Pok ayudo thuolo mar bet kodi mondo anyisi ni to maendi en ranyisi machalo nade e yore mag uchumi kaachiel kod yore mopogore opogore ma oganda nyalo rangie wach machalo kama. Sani eri weche mag campaign osechakore. NASA wacho ni Jubilee otiyo kod omenda mathoth ahinya e wach mar Standard Gauge Railway nyeri. Jubilee bende wacho ni ooyo un usebedo e telo nomiu thuolo onge weche mag dongruok manukelo ne oganda. Ing'eyo ni wach Standard Gauge Railway e kuo maduong'ie moseloyo kuo duto mosetimore piny Kenya ka. Mokwongo dwa ni mondo jopiny ong'e gima notimore. Ni e wach Standard Gauge Railway ni, jo China manotimo feasibility study. Gin ema ne gitimo nonro ni to be en gima nyalo timore. Jo China kosetimo nonro to gin ema chak gikelo pesa ni wasetimo nonro watieko koro wanyalo miyou pesa mondo ugergo gini waneno ko pesa mang'eny. Jo China ochako kelo loan hola migero go reru ni. Ka gisekelo hola to gikoni kwakelonu pesa migero go gini to wan ema wakelo kambi be magere. Kambi magere be mar China. Kosetiek gere, jo China ema usonwa bogi madhi ringe. Bogi manyachon ma pod tiyo gi diesel. Ka gisekelonwa bogi manyachon, ka gini rumo to gibukore ni kendo gidwa ni mondo gin ema gibed weg reru ni kuom higni 10. Koka gibiro wenwa kaka jo Kenya. To ok mano kende. Ing'e ni ne wang'eyo kane wadongo ni reru ema nigi lowo moloyo ji te. Yes. Kamoro amora ma reru oringe, bathe koni gi bathe koni niwe malach. Nikech nong'e ni ndalo mabiro ibiro ger Standard Gauge Railway. To kane igero Standard Gauge Railway ni, taneno kichak ichulo ji kendo nochiwo lowo. Lowo mar reru machon cha en to ng'ama okawe. To ok mano kende. Kuonde mogere stations mag reru ni mantiere Nairobi ka gi alwora mare. Ncha gin lope kabila achiel. Kata mana ni e piny Masai, kabila ne mano ochul ni ne weg lopego. Omiyo gini en scandal maduong' moloyo te mwasewinjo. To kendo king'iyo tiyudo kogere gi pesa mang'eny mokowinjore gero reru. King'iyo pesa modhi e reru no, to gi ndalo mogerego, tineno ni nitiere mibadhi e iye. Omiyo mibadhi mane reru ni duong' en mana ni jolony manyalo wuoye ema tin. To onego wang'e ni reru ni e wach momaye jo Kenya molo gik mosemagi. To mwalimu higni 10 nowacho ne giwacho ne gidwaro ni mondo pod gin ema gi ageno an aparo ni kane osechopo e terminus mag ma Mombasa Kenya ma koro wach ni maendi koro en mar Kenya aparo ni koro en marwa higni 10 iwacho ne giwacho ni pod gidwaro ni mondo gibed kode higni 10 koa giwenwago. E higa 10 ni ang'o matimore? Transition mane matimore higa 10? Higa 10 ni gin ema gikelo gari to gin ema giloso gari go to gin ema gichoko pesa. Nang'o? Waonge kod giteme gikoni pod waonge lony mar tiyo gi reru ni. Taparo ni gima gidwa timo pod gidwa choke pesa. To mondo ma be timre nitie kaka giwinjore gi sirikal ma Kenya. Nitie mibadhi moro ma giketo ka. Tadwa chako paro ni wach moro. Ing'e ni wach reru ni ema sirikand Jubilee wuothogo sa ka sa. Ni wagero reru, wagero reru, wagero reru. To dwa ni mondo parnegi ni pesa mogero reru ni en loan. To ok en loan ma sirikand Jubilee ema chulo. En loan ma sirikal mabiro bang' Jubilee mabiro chulo. Nikech nomiwa thuolo mar kosemiwa loan, to wakwong wagedo mwatieki kok wabiro chako chulo. Pod wadhi nyime gi gedo. Wabiro chako chulo gini bang'e. Sirikal mibiro yude bang'e no ok en sirikand Jubilee, en sirikal moro nono. To bende sama nomiwa loan ni, nomiwa loan mar 90%. 90%. To 10% nonego sirikal ma Kenya chul. To sirikal ma Kenya nowacho ni gionge pesa. Koro gima gitimo, gimedo ushuru ewi misike te miomo koa e pinje maoko. Koro ushuru ni ne golo bilion 25 higa ka higa. To 10% mane idwa nomedi ne en bilion 32.7. Michoko higa achiel kech kichoko higa ka higa bilion 25. Higni ariyo kende noseromo chulo 10% no. To sani koro wadhi e higa mar 5 pod ichoko 10%. Mondo ochulgo 10% mar hola ni. Tiende ni higni 5 gi koro wasechoko 100 billion. To nyocha wadwaro mana 32.7 billion. Omiyo ka be onego ler ne jo-Kenya nang'o momiyo tax ni pod dhi nyime. To ne awinjo kane giwacho chieng' moro ka gini nobiro maliet. Ni mane gichoko ni koro ne gichulo go weg lowo. Weg lowo be koro nosechul bilion 25 machudo rumo. Pod gidhi nyime gi choko. Gima temo wacho ni Standard Gauge Railway onge pesa ma Jubilee okete. Nikech bath pesa jo Japan nochiwo. Bath pesa machielo omedo ushuru mamalang' mane onge ushuru machon. Koro ka gisungo to onego bed ni oganda wa mago siasa paro negi ni gini onge gimutime, gini umedo go ushuru ne jopiny kendo gini ochiwe loan ma jopiny biro chulo higni mabiro ma koro onge loch. To konyruok mane ma en godo ne oganda? Nawinjo ka oganda ne wuoyo e wach mar nengo mar wuoth mane ker owacho ni ibiti godo shillings 700 ka oganda wuok Mombasa biro Nairobi. Naneno ka oganda bet omor. To aneno ka jomatatu bende ywak, joma ni matatu industry ywak ni ooyo unego nwa ohala mar ting'o oganda kawuok Mombasa kabiro Nairobi. Iwinjo reru to en dongruok ma kane ogere e yo maber gi pesa maber e sa maber gi yo mowinjore. To en aena kare. To ang'e ni bende ing'eyo ni station mar reru miwuok go Mombasa ni Mariakani. Kia Mombasa kidwa dhi nyaka Mariakani, ono en Miritini. Mondo idhi nyaka kuro, onge kata stage mar matatu kanyo. Koro nyalo biro dwaro ni mondo ikaw taxi. Mondo ichop godo. Mondo ichop go Miritini, mondo kidhi gari ibi Nairobi. Kichopo Nairobi, tibiro lori Syokimau. Kokimany kaka ichopo e town. To nikech be ang'e ni ji mang'eny ok odak e town, kokimany kaka iwuok e town, idhi e odino kamoro amora mantie. Wuodhno ok bi bedo wuoth mayot kidwa dhi kata mana Gomongo. Nikech ing'e ni Gomongo kuchocho bende, kane idho bas, to bas kawi mana Gomongo kanyo kateri kumidhiye. Tinde buses dhi kuro. Kata kija Kibera, bas goli agola Kibera kanyo to teri kumidhiye. To kata obedo kamano, wadwa ni mondo ndalo mabiro obi oket geche mag reru mabiro kawo ji chuny town to tero ji Syokimau. Nono kiseng'ado 700 cha. Igoli e town iteri Syokimau. Idhi idho gari idhi Mombasa. Kata chon nitimo kamano kane idwa dhi Mbita kata Homa Bay gi gari. Tichulo gari Nairobi ka. To ka gari chopo Kisumu tilokie meli. Ok ichak ichul gimoro to teri nyaka kuma idhiyeno. Mano e kaka onego time. Ok ang'e ni mano to gibiro chako timo karang'o. To onego sama kama kel buses magolo ji e chuny town. Nikech ing'e ni Syokimau ok en Nairobi. Miritini be ok Mombasa. Nairobi ichako pim kilomita ne gi General Post Office. Mombasa be ipimo kilomita ne gi General Post Office ma Mombasa. Mano e kipimo. Kisumu be General Post Office ma Kisumu. Koro ka ng'ado otiko, nadwa nogola Kisumu nyaka Mombasa. Tiende onego bed ni igola General Post Office Kisumu nyaka General Post Office Mombasa kata bute kanyo. Omiyo nyaka gibi gilos rieko ma buses iketo magoli to teri e chuny town. To kapok mano otimore, to in gi ikori gi silingi 700, ok bi goli Kisumu, sorry, ok bi goli Mombasa nyaka Nairobi. Nyaka ibi many Ti gi omenda moko. 700 kendo machielo mag taxi gi weche mamoko go. Erokamano. Kata kamano iwacho ni en project maber ma kade onge wach mar mibadhi koni kod kocha to en project maber ma piny mar Kenya oyudo. Mana adier. To bende ing'eyo ni nitiere ma rach achiel kende modhi bedogo. Yes. Pinje dongore. Tanzania gero standard gauge railway gi gari matiyo gi sitima. Uganda be gero kamano. Ethiopia be gero kamano. Wan wadwa dong' ni watiyo gi diesel a Mombasa ka biro ka. Sitima mondo walok mondo oti gi sitima biro chako kawo garama maduong' mane onego wakete sitima moriere kata warit ka sawa oromo mar kete sitima to wakete. To be pesa motigo no noromo ketego reru matiyo gi sitima maduoknwa change. Pesa moket go Kokete reru matiyo gi sitima to seche 5 muago Mombasa ni biro dok koro seche 3. Tiende ni koro inyalo tiyo Nairobi tidak Mombasa. Erokamano ahinya mwalimu. Kaka achiel kuom jok ma bende sani ochung' ne chiwo paro ne kweth mar NASA. Jubilee osewacho ni un kaka jo NASA, un jok ma weche ma gisetimo mag dongruok ok udwa ni une. Udwaro mana ni mondo ukwed weche gi kinde ka kinde. Ka gitimo SGR uwacho weche gi, ka giketo weche mag stima ukwedo, ka giketo weche mag somo mag laptops ukwedo. Iparo nade? Bende nitiere projects ma Jubilee osetimo maber minyalo wach ni oyo ka gi ka gi ka to gitiyo maber ne oganda? Iwinjo, NASA ok wach ni Jubilee otimo projects maricho. Project ber to kaka otime marach. Kata reru dong' iwinjo ka wacho ni reru to ber. Biro konyo jopiny. To kaka otime emwa wuoye. To nikech ing'e ni jopiny ok winj tie wechegi matut kaka winjogi ni. Koro giwuondo jopiny nung'eyo. Jo NASA gi obiro ni reru macha wagero madwa konyo ji ni giwacho ni watiye gi pesa mang'eny ahinya. Ting'e ni jopiny to kia ni oti gi pesa di. Ni giwacho ni reru macha wakelo madwa konyo ji ni gima rach. Onge chieng' ma NASA owacho ni reru rach. Kendo nang'eyo ni NASA koluwore gi commander in chief margi, General Raila Amolo Odinga, nowacho ni o congratulate Jubilee mar yawo reru biro konyo jopiny. Yes. Gimogoyo en pesa motiyego, keto ni gimoro amora China, China, China emotime gini. Donge ineno ka gini jo China gi dwa yakowa. Kendo gimiyowa nyaka gik moko moko substandard. Gik mati piyo to giyakowa. Ok inyal bedo ni in eminyisa ni gini ber atim, in emimiya report kaka adhi time, in emimiya nengo midhi timego, in emimiya fundi madhi time, kosetiek time in emichako tiyo kode kapok atimo. Donge ineno ka kanyo nitie ufisadi? Omiyo NASA onge sama NASA wacho ni Jubilee timo gik maricho. Kaka Jubilee timo gigi ema richo. Ema richo. Ineno kata reru ni, pesa modhiye no ng'eny. Nitie yo ma do tiye gi pesa ni ma do konyo piny mabor moloyo. Nyichi ineno ka jo Jubilee owuok ka to gidhi yo Nyeri. Yes. To gidhi gichiko joka gik mang'eny mabeyo beyo mang'eny mabeyo beyo mang'eny mabeyo beyo. Ni imachi nyisogi ni ka un e loch to nyaka kar urit loch nikech gik mibiro timnu ne kaka beyo. Gima ibiro tim to be onge. Nikech sama wachope ni ok obedo ni Jubilee be chiko gimoro ni wabiro timo wabiro timo. Joma onego chiki gin jo NASA mapok obedo e loch. To jo Jubilee onego kwan ni watimo ma watimo ma watimo ma. To thoth gik ma gitimo go be gitimo gi yor mibadhi. Nikech ka an gi od lum tikawo 30,000 ikelo na gi sitima. 30,000 ni ok ing'iewo go mabati abed gi od mabati. Kasebedo gi od mabati, koro anyalo nono wach stima no kata kenda. Mano nyiso ni od lum ok onego bed ni ikete stima. Od lum ok onego bed ni ikete stima. Ang'o manyalo timo? Nikech ing'e ni stima cha ka ko spark, ineno ka stima samoro kimulo waya ariyo to golo mach cha. Kogolo mach od lum ok ji osewang' te sana. Erokamano mwalimu. Wabiro kawo yueyo kwaduogo achiel kachiel. Wabiro rango weche mopogore opogore ma bende sani wang'eyo ni en sa mar campaigns. Wawinjo ka iwacho ni un jok ma untiere kod gombo mar loch, untiere kod gombo mar loch kata power hungry. Mano e gima iwacho ni un. Kaeto bende iwacho ni Migosi Raila Amolo Odinga ma bende front kaka flag bearer maru en ng'at mosebedo ka lalo yiero. Koro gineno ka Sani ok gine ka nitiere wach mapek ahinya manyalo monogi loyo yiero machalo kama. Wadwa duogo ni nyiso ni to strategy mane muketo ma uparo godo ni adieri ka udhi uwacho ni 10 million strong bende en gima udhi yudo. Mokwongo Mano ero en mana bang' yweyo mar. Okay. Erokamano. Kachiel kan madhi e yweyo nwadwa ni mondo mi warangi ni to weche mag campaigns machakore gin weche machalo nade. Waneno ka NASA wacho ni gintiere kod chenro ma gidwa ni gitim ne oganda, Jubilee bende wacho ni ooyo un ukopowa moloyo e chenro mar somo maonge kod chudo kochakore primary nyaka secondary. Mwalimu achako arwaki e studio. Erokamano Jeff. Owach ni un jo NASA, un jok ma dwaro loch kabisa, un power hungry, ok ang'e kaka inyalo kete gi dholuo maber. Kaeto bende wacho ni usebet e loch e thuolo malach to weche rekod mag dongruok ok nyal nenore e lela. Mokwongo kwachako gi wach mar power hungry. Yes. Power hungry no tiende ni gitemo wacho ni wan gi milumb loch kabisa. Onge ng'ama nyalo dhi laro gimoro mokodichgo. NASA odhi laro loch mar rito Kenya nikech gidich kode. Gineno ni rito Kenya marach, gidwa rite maber moloyo kaka joma rite go rite. To kiwuok gi gimoro nyaka ikete e mijing'o gi sironyo gi chir gi dwaro motegno eka diyude. Eka diketh ruadhi moro mondo ikaw go loch. Eka diketh mwanduni mondo ilar go loch. Eka diwuog ni adhiye kata kiture bada to akaw lojni. Omiyo onge gima rach gibedo gi milumb loch mondo ibi ilok go piny. Sama koro wachope ni iwacho ni mambo yabadilika. Piny koro lokore. Weche nyaka koro lokre sani. To giwacho ni jakom ni osebedo ka wito loch. Yes. Ing'e ni noyomb Raila Odinga mogik 1997. Pok ochako yombe kendo. E laro kom mar ker. Laro kom mar ker. Nochung' 97, noyombe. Ni ka nochako to odwa kedo gi joma nosemondo. Kachopo 2002 ne ok ochung'. 2007 nochung' ma wanene TV kaka imaye to piny neno. Kane chopo 2013, jogi nogajo gini gi e bwo kompyuta ma kuonde moko iyudo ka koro ikwano kura mokalo joma nondiki. Macha be noma. Ere koro strategy ma koro wadwa loro go weche mag mecho gi? Waseneno ni mecho moko imayo ji gi kompyuta, moko be imayo ji kaka kaka mano ma 2007. Ang'enge no waseritore ne to piny be tindo lony. Mar kompyuta ni ema nomiyo wakelo wach moro. Yes. Ni kamokwane kura ni ema ikuongo isomonwa ni en adi. Kichak iwuotho kode idhi kode e tallying station mar constituency. Yes. Tilandonwa ni en adi moriw e constituency no te. To wang'e ni constituency ma kama Raila nigi kura 47,000, Uhuru nigi kura 300. Koro mano ema to bini dwa loke kochopo ka. Ma ema ne jogi dwaro e thuolo moro mar loke cha. Tem wadagi mane pod yware e kot nyaka kawuono. Taneno ka gin be giseol gi temo manyo gino nikech gino onge ng'ama nyalo yieni. Nikech nitie gimoro miwacho ni when there is a dispute in figures, the books of original entry takes authority. Tiende ni ka nitie gima ji larore e kwano moro, to kama nokwong ndike kwano ni ema koro bedo gi teko. Ka ori ni idhi e duka idhi ing'iewna kamera, to bang'e abiro ayudo ka kamera ni indiko ni en 4,480, to an aparo ni ning'iewe 380,000. Abiro koni ni dhi ikel receipt e duka mane ing'iewe ka ne in go. Kata wadhi wang'i record mar duka mane ing'iewe. Kwayudo ka record no wacho kaka naparo, to mano emitiyogo, ok mari mane indiko e bugewa ni. Iluongo ni kuma ne gino chakore cha emoting'o the correct answer. Kura gi be kama okwongo kwane cha ema nyaka koro ting' the correct answer. Modong' gi magi mag mibadhi. Modong' gi nyalo lokore. Modong' gi nyalo lokore. Omiyo mano e weche ma wadwa dhigo ka. To mar ariyo, gima watimo ka kaka an janasa, wadhi keto team e polling station ka polling station moting'o voter register. To voter register ni ging'iyo ni Jeff Oloo osebiro, osedhi ogo kura, osedhi, tik. Odonga Chieng' osebiro, osego kura, osedhi, tik. Ubiro ng'e jogi nade? Dong' gin gi voter register. Ubiro penjo gi nying gi ka gidonjo ka gisea. Polling station mane tie dala wacha dang' wakia. Ok, nitie moko man kuma bor. To wabiro penjo ji. Kech stronghold wang'eyo, nyaka wakwan. To kuonde moko ma be ok wanyal penje ji to be ok waginene, nikech ang'e ni mano biro kelo wach. Wabiro mana ndiko ni ero ng'ato achiel, ng'ato dhi, ng'ato dhi. Wang'eyo jomodonjo kanyo. Koro ka wang' nwakwano ni ji modonjo ka gin 20,000. Tinyiso ni jomogo kura gin 40,000 kata 30. Wang'e ni mibadhi ni ka. Ubiro penjo. Koro waseng'e kama okwalwa. Kata koro wamanyo evidence to waseng'eyo. To macha ing'e ni wadhi e court ma wakia kuma nokwalwago, gi sama nokwalwa, gi kaka nokwalwa. Kwamanyo mwayudi mwatero to sa orumo ikonwa ni evidence to ukelo pages 900 to udeko. Iwinja? Ma e gima nyaka watim. To kuonde matindo tindo mane kor gweng' ka, ma kata wang'e ji, wang'e joma osego kura gi joma podi. Joma podi gi wabiro gonegi sime ni biuru go kura kata wadhi manyo gi e mier. To gima duong' en ni iwachore ni jo Jubilee aneno ka wacho e kinde ka kinde ni utemo mana kopo gik ma giwacho. Ka giwacho ni gibiro kelo somo maonge kod chudo, mano e wach modhiye. Ka giwacho maendi ma e wach, giwacho ni uonge kod agenda maler muketo ne jopiny ni ooyo wan kaka NASA 1 2 3 ema dwaro mondo watim. Kapok awacho ni mano ok adier, bende nyaka ging'e ni gima ber to ber kata Jubilee ema dhi time, kata wan ema wadhi time. Ka en gima ber mondo wabed gi free primary education. Sirikal mabiro onego chiw free primary education. Onge gima rach ka NASA boyie ni wambe kwa kawo loch to wadhi keto free primary education. To be mar ariyo, free secondary education mane giwacho ni nikopo gi ni en gima nochakore chon e sirikand Kibaki gi Raila Odinga. Ma bende jo Jubilee gi nosenego osekele e higni 5 ma gisetiyogi. To gibagowa gibagowa giwuondore ni gima gikelo ni gichulo ne nyithindo fees. Nyithindo michulo negi exam fees gin nyithindo matin kabisa. Nikech ka sikul oting'o form 1 to form 4, form 4 kende michulo negi exam fees, to be ichulo negi mana e third term. To be ok ong'eny maromo gi school fees. Omiyo pesa ma gichulo nego nyithindo fees no to pesa matin ma sirikal oingo. To sirikal be onego bed ni nigi mashinde manyalo goyo penj. Gima gitimo gi pesa ni onge. Fees cha ni imayo ga amaya ji ok onego bedi. Ok onego bedi. Higni machon mana asome, kane idonjo e klas achiel tipogi buge gi kalam gi gimoro amora ipogi e sikul. Ma kata sirikal ne golo pesa kanye. Gigi gin agina mibadhi mantiere. Mibadhi mantiere. Erokamano ahinya mwalimu. Wadhi achiel kachiel manyiso ni to aneno ka wach manowuok chien kocha chande oganda osewuoye koni kod kocha. Ok ang'eyo ni to pachi chalo nade. Ong'eyo ni odiochieng' ma nyasi mar Madaraka Day bende en odiochieng' monego bed ni oganda biro kanyakla kendo riwo oganda. Wang'eyo ni kom mar ker kata presidency en kom monego bed ni riwo oganda duto. Migosi Odinga ne ochopo Nyeri kocha chande, ne ok omiyo thuolo mar wuoyo. Aneno ka wachni nokelo wach koni kod kocha. Mokwongo be iparo ni onego miye thuolo? To ang'o momiyo paro ni ang'o momiyo un kaka joma paro ni onego miye thuolo mar wuoyo? Ing'eyo ni johera mag Raila Odinga ne wan to ng'eny molo kata mag Uhuru Kenyatta. Ne un. Ne wan kaka jonasa. To ne gin to giparo ni giromre. Tiende ni Kenya kaendi Uhuru en president nikech osechamo muma. En gi authority ma state omiye. Mano tik. Raila Odinga be nigi authority ma jopiny omiye. Ok onego bed ni kama jopiny ochokore ok oyud thuolo mar wuoyo. To kama kendo Uhuru notimo go marach moloyo. Ka en e president, to en ema obiro wuoyo chien mogik. Ka noparo nitie Raila Odinga oting'o wach moro marach madwa wacho kanyo, to oweyo wacho, to obiro duoke chien to kwero jopiny ni ooyo, kaka owachono to riambo. Nikech ma kabe jodalagi biro winjo awinja gima owacho. Omiyo ne en makosa timo kamano. Tim mane president otimo cha machako otime pinje molony to kura ok oyud kata mana koro e thurgi kanyo. Nikech gimoro namba achiel monego timre e piny, onego dhano riwre. Nikech sama otemo pogo piny, en opogo piny mondo oyud kuche obed president e ndalo mar higni 5 mabiro ni. To oganda ne nyaka ma kabinde mawacho dhogi to dwa we lweny kabiro gore gogendini mamoko e kuom piny mane opogo e ndalo mane otiyo. Kata oganda ne bonego ne nikech othuwo gi ogendini mamoko. Biro chopo kama oganda neno ka ji oneno to ng'udho mana law. Nikech timbe bilago. Omiyo onego bedi ni en owuon otemo riwo jopiny, otemo chiwo wuondruok ne ng'ama wendo mobiro e thurgi. En nonego bid kanyo mopak Raila mokoni Raila Odinga otimo maber kabisa. Kata ne wagolo gini Nairobi mwating'o wakelo Nyeri ka to pod oluwo mobiro mobedo mondo orom gi jo-Kenya. To ber bende anyisi gimoro, gima ne apimo gi siasa na matin. Ng'acha cha ne dwa dhi wuoyo gi jodalagi. To odwa ni owuo gi jodalagi gi pesa mar piny. Odwa ni owuo gi jodalagi ma ok oloso rally. Sirikal oloso ne rally modhi wuoyo gi jodalagi. Kech macha ne state function ma gimoro amora sirikal ema ochulo. To ka gimoro amora sirikal ochulo, to tero jodalagi, to wuoyo gi jodalagi gi dhogi, to omiel gi jodalagi gi wende mag dhogi, to timo timbegi. Macha no campaign gi pes state. Macha emiluongo ni ketho resources mag state. Makoro dhogi no To nochako timo marach kabisa kuom bedo ni en gi wendo machalo kamacha. To onge kata wuondruok kata orruok norwakie wendo e dalagi. Ing'eyo ni chieng' moro nawacho ne wadhi noluong Dr. Kidero bedo guest of honor e function mar jo ACK, Anglican Church of Kenya, kamoro ni Ruai kuchocho. Ne en nyasi maduong' kabisa to ne en guest of honor. Ma gimoro amora en ema no control. To kosebet piny ma gik moko koro dhi nyime ma koro odwa chako wuoyo, to Peter Kenneth odonjo. Ma gidhi yware go, ma gidhi piem go. Peter Kenneth ok en gimoro amora e Kenya ka. Ok en MP, ok en minister, ok en gimoro amora. To Kidero to sano ne governor. Kidero nochung' mowe gik moko, momanyo ofisa ne moro ochung' e kom, moketo Peter Kenneth obedo e bathe, mokawo microphone omiyo Peter Kenneth ni wuo. Ka Peter Kenneth notieko wuoyo, koko wuoyo bang'e. Mano e kaka irwako wendo, nikech Nairobi ka koro mare. Mamlaka be en ema en go. To nikech ong'e ni Peter Kenneth bochung' dwaro gimoro, omiye thuolo mar wuoyo. To ma otamo wuod got ni timo. Omiyo en gimokonye ni piny Kenya ka ji mathin ahinya manyalo neno tut mar weche machalo kamago. Weche machalo kamago nyalo kelo sigu e ndalo mabiro ma koro oganda neno ji ok bi dwaro. Nikech en oganda mok nyal rwako welo. Omiyo kata oganda ne be onego ne richo mar timno. Nyisa ka watieko ni to un kaka NASA, uneno ka un kod chances moromo nade mar yudo kom mudwaro nieri. Uikoru maber mar yude. Komni ka jopiny ema chiwe, to sama wabedo kane kogo kura to wasekawe. Onge kaka ng'ato nyalo wacho ni ng'amo oriwo jaluo to riwo Mkamba to riwo Masai to riwo Mluya to riwo Jakisii ni ng'ani ni pod ok nyal kawo loch to ng'ama okawo Jakikuyu gi Jalang'o kende to ni dhi kawe. Eto kawe gi kura mogolo kanye? Samoro kwan mar oganda go ni malo. Kata kikwano kwan mag oganda go ni malo ma miwe kuonde milaroga to pod wayombe. To kendo kichako idok e kuonde milarogi, thoth kuonde milarogi ma gindiko ni laro kaka Nairobi wayombo gi ka pile, wan ema wan gi kura mang'eny. Kisii gindiko ni laro, wayombo gi e pile pile. Masai gindiko ni laro, kura mane wayudo kuno noloyogi. Coast be ok ginyalwa. Koro weche miwinji wacho kia ni Uhuru ni mbele, kia gi gatamalo 5 gi. Magi mana propaganda mondo oneg jochuny jothurwa mondo owach ni wan ok wachak wago kura ne ng'ama idhi yombi. Gini waseyombe wan mbele. Gima kik wiwa wilgo en wuok e miechwa mondo wadhi wago kura. Kata kwasego kura to wafuare kanyo nyaka wang' kwen. Ok ochuno ni ji te nyaka fuare, yawuoyi matindo. Nikech ing'e ni yawuoyi matindo e teko piny. Kane inyuolo wuoyi tiluoro aluora ni ibiro goli odhi e lweny odhi gore ne oganda. To mano oganda nyaka gore ne. Omiyo sama wachomo ni wawuoyo gi dhok achiel kaka oganda. Wawe weche moko mag kiko wach, kia ni an kia no maya, koro an komaya, to kuch jakom dhi dok piny. Adwa ni mondo apar ni Kenya e piny Luo ka gi strongholds mag NASA te. Yes. Ji chiewe ute gokinyi ni gidwa dhi gone Raila Odinga kura. Ok gichiewe ute gokinyi nitie wuodgi moro manoma kata manok oma kata ma gidhi gone kura. Kura midhi gone Raila ni ema ji koni biro go kura ka te kura yudo ka ng'ane bochung' MP embe wagochne, ng'ane bochung' senator embe wagochne. Omiyo wegi we kelo blackmail, kisungu luongo ni blackmail, ni ng'eyo kok i support jok mochung' gi gine mamoko gi to kura ni dhi dok mapiny. Onge gima kamano. Gima bende nyaka ji ng'e ni kam Kalonzo Musyoka mane dwa bedo president owe bedo president ni mondo oluw Raila eka ji yud gima gidwaro. Mudavadi bo oweyo. Magi libamba. Wetangula bo oweyo. Ni giluw Raila eka ji yud gima gidwaro. To thura kucho nitie jomoko maonge gima ginyalo weyo. Kata MP apia ok ginyal weyo. Kata governor ok ginyal weyo mondo ji owuoth e twech achiel. Ni giwacho ni gin nomagi. To nyaka joma wacho ni nomagi gi, gibetie ndalo moko mane gimechoe. Thothgi gin joma nosechung'. Onge ng'ama odhi laro gavana mowuok ka fresh. Ne gisechung' ma ODM ikoni majini nosemiyogi otiko. Koro wach mayot, jo independent wacho ni kura gi ka ok dwa ni mondo osirgi to gin be ok gibi miyo Raila kura. Pare niya, jo independent moa Central jo Jubilee nochoko bura to gikoni gin gidhi support Uhuru Kenyatta. To ok giwacho ni mondo Uhuru Kenyatta support gi. To wan magwa gi to choko bura to koni gin gidwa ni mondo Raila support gi. Kata obedo ni gimero ni gidhi support Raila, gin gi demand Raila support gi. Ere ka Raila dang support ja independent to ebe nitie jo independent mochung' kode. To nitie independent mochung' e kuonde moko mwakia kata gin mek NASA kata ok gin mek NASA. Kisechako support ja independent, ti support nyaka ja independent man Kuria mikia ni koseyiere to dhi support ng'a. I support ja independent man Kisii mikia ni koseyiere to dhi support ng'a. Nyaka man Coast, nyaka man Nairobi ka nitie mikia ni bang' koseyiere to dhi support kon mane. Kata Nyeri nitie jo independent. Omiyo wawe wuondore. Ka nitie ng'at moro mane ji neno ni ma to romo gi tichne to kura nogwenye mano be kare. To ang'eyo ni thoth jo independent gi to onge gima gidhi konyowa go malich mopogore gi joma nomiyo. Erokamano jawalimu, agoni erokamano kuom yudo thuolo achiel kachiel mar chopo e studio kaendi mondo mi warang weche madhi nyime to moloyo weche mag siasa. Ageno ni kachako aluongi kendo ibiro duogo mondo mi watwagi to moloyo wach mar independent candidates endi pod wabiro betie piny mondo wawuo nikech aneno ka en wach ma oganda ok okawo mayot. Wadwa ng'eyo matut ni to jo independent gigi onego gikaw chung' machalo nade nikech Raila Amolo Odinga bende ni kod party ni mar ODM. Chik oyiene mar support jo ODM, ok onyal weyo jo ODM to wacho ni an weyo achaka support jok manie ot moro. Mano gima nyaka oganda bende ng'e ni en bende en kod wuon od bura ma nyaka omi sir mare kaka Raila Odinga. Wabiro duogo mondo mi walosie wach independent eri matut kapok oganda odhi e yiero mar higa mar dwe mar aboro. Agoni erokamano maduong'. Erokamano Jeff, ruoth oting'na malo. Erokamano.